siasa en kaka inyalo pogi mwandu mag piny mondo okel godo dongruok mar piny. To king'iyowa kaka oganda mag Luo en kinde malach ahinya kapok wabedo e mesa kama ipoge mwandu mag piny. Mwandu mag piny oman mar Kenya. Achiel kuom gik mane jakom owacho kanyocha dhie ODM at 20 Mombasa, nokonyore kod wach mar Dr. Martin Luther King Jr. Owacho ni asedhi ewi got malo, aseneno piny kama ne wadwaro ni wachopie. Kata ok abi chopo kodu to wabiro chopo. Omiyo kama wantiere sani kaka ODM ok wan kanyo nikech ng'ato oketowa iye kanyo. Wan kanyo nikech jatendwa manyocha onindo kendo mane wageno kod chunywa duto bende oneno ni adiera siasa mora mora ji dwaro power, to power mondo ibed e mesa kama ipoge e mwandu mag piny. Omiyo kata mbaka magore sani ma ODM goyo, kata party moko man okogo mane gima gidwaro, kendo gin bende gibiro kod wechegi mondo gikel athuya e kind ogandawa, mondo ogandawa wuog oko mondo gidonji. Nikech jomoko nitie maka ng'iyo kaka koro piny chalo sani to gineno ka gima ginie koyo moro. Omiyo nyithindwa ma bende wuoyogi, giwuoyo to giwuo ka ginie yot, giwuo ka ginie laro. Nikech giwuoyo ka ginie laro to biro jalo kethonwa mondo kik wabedie mesa kama nyo jakom owe wacha. Bede mesa na en gima ber nikech koro kiwuoyo e piny mamae piny ma wan bende ne wagoyo kaka dala mar Kenya. Onego bende kwawuoyo to wawuoyo kwa ngirore. To ok wanyal ngirore ka waonge mesa. Mane kama nadwa ni mondo amedi. Aroko mana kendo Juka ntiere iri kar kanyo winjo wote ma jopiny bende oro. Awinjo jopiny kendo winjo ka majority margi wacho ni gineno buru ne manyalo miyo gi direction as a community. Ng'eni